Pod idwa bedo gavana ma Kisumu? Gavana ma Kisumu? Yes. Isetelo ne Kisumu kanyo ndalo moko. Ang'o rem mane mineno? Kigo turubin ma piyo piyo kama. Rem mane mineno Kisumu kanyo? Rem maneno Kisumu. Kisumu wan gi challenge ma wan go maduong' ahinya sani. Pod wan gi challenge on infrastructure. Nitie gik mang'eny monego tim. Health is still a challenge. Infrastructure within the entire, all the 7 sub-counties is still a challenge. Then wan gi challenge mar insecurity e Kisumu kanyo. Then pod gik machalo agriculture and health be still a challenge. Yeah. Koro our current governor osetimo, but term ne dhi rumo. And okane anybody who can do better than Aduma Owuor. Mosetiyo Kisumu kanyo kaka wakili, modak Kisumu kanyo all his life, and mosebedo town clerk Kisumu kanyo. So I understand the administrative structure and the challenges man kanyo. Yeah.